Kamachielo nyaka oromo gi jong'o ranga matimore e kaunti ma Homa Bay. Kama wayudo kanyo ni seneta ma Homa Bay mano Moses Kajwang' koro dwaro ni duol mochung' ne rango tije mag obila e pacho kae IPOA owuo oko kendo ochuog manyien mano ka okoni ok osebedo kanyo ka otayo tijene kaka oluwore kod chike ma thurka. Kajwang' okoni twak mabobedo e kind Kenya Kwanza kod riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Wach nyaka wach kanyo kaka IPOA tiyo kendo onego onywandi ei twak ma kamano nikech duolno ok osebedo kanyo ka tiyo tijene e yo makare mar neno ni oganda ma obila hinyo oyudo ratichgi. Okon ni IPOA oserem kawo ondamo mano mar chik ne apisas mag obila ma orocho ratiro mag oganda ahinya to e kinde mag ng'anyo. Kata odoko ni ng'ur osebed kanyo ka ichwalo ne duolno, Seneta Kajwang' koro ne oloso kata bang' limo jogo mane obila ochielo gi magina e kinde ng'anyo mag Azimio ma pod yudo thieth mana e kar thieth maduong' ma Homa Bay. Wawacho ni kata dibed ni jatendwa Raila Odinga to gi President William Ruto oyie ni koro wanyalo bedo e mesa mondo wago mbaka. Agenda ma nyaka bed e mesa no en kaka wanyalo yudo haki ne nyithiwa mane polis onego gi nyithiwa mane ohiny kendo gi jowa mane omaki to kendo gi jowa ma pod olal nikech nitie ji mang'eny ma pod olal nyaka sani mok wang'eyo kuma gintie. Agenda namba ariyo ma nyaka bed e mesa kanyo en kaka wanyalo duoko nengo mar ngima piny nikech ndalo ariyo mokalo ne waneno ka Court of Appeal noyie ni Finance Act koro onego chak tich kendo gini dhi diyo jo Kenya kabisa. To nitie chenro miluongo ni IPOA, Independent Police Oversight Authority, monego bed ni timo nonro kuom weche mag abuse of human rights machalo mwanenogi. Kiyudo ka nyathi sikul ma ja form 2 ochwad risasi gi katoke, kiyudo ka janam ochwad risasi bende gi katoke, magi gin abuse of human rights mane katiba kendo nyaka nwabed gi katiba manyien ni e higa mar 2010 pok waneno tim aina mwanene e jumbe ariyogi. Omiyo wadwa ni waket IPOA on the spot. Wang'ni kopo ni ok ginyal kelo justice, kopo ni ok ginyal timo investigation, nikech waseneno cases moko machalo Baby Pendo gini, waseneno cases moko higni mokalo jok manoneg Nairobi, to pok waneno kit nek mwan waneno Kalua e jumbe ariyo mokalo gi. Omiyo IPOA wabo keto under pressure ka wan e parliament kendo ka wan e buche mamoko Nairobi mondo gitim nonro makare.